Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani moketo ka mondo wawuo e wachne. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche Wuod Ogola, aja Asembo Kanyakala. Adwa nasom e muma mondiki mar Petro mokwongo ang'wen matindo 12 nyaka 15. Muma wacho kama, Osiepena, ka uyudo tem mager ma wang'ou ka mach, to kik ubwogi ka gima ok ung'eyo ni gik ma kamago nyaka timore, nikech mano timore mana ni mondo otemugo. To beduru mamor kaka joma oriwore gi Kristo e masichene, mondo ubed gi mor mathoth chieng' ma duong'ne maler ofwenyore. Ka iyanyou nikech nying Kristo, to kwanreuru ni un johawi, nikech koro Roho man gi duong' ma en Roho mar Nyasaye obedo kuomu. Ka ng'ato kuomu yudo masira, to kik bed ni oyudo masira nikech oneko, kata nikech okwelo, kata nikech otimo timbe moko maricho, kata nikech ochuogore e weche jomoko. To ka ng'ato kuomu yudo masiche masira nikech en ja-Kristo, to ok onego one wichkuot, to onego omi Nyasaye duong' nikech iluonge gi nying Kristo. Aduoko ni Nyasachwa maduong' erokamano. Adwa nawuoye wachno mar neno masira kata neno tem. Adwa napognigi mondo ing'e. Tem en gima biro kaka penj. Nyithindo mondo oa e klas achiel kodhi e klas ariyo, japuonj mapuonje nyaka miye penj mar gima nosesomo. To ae to otimo to kokalo to japuonj loko kode klas tere e klas machielo. To mae emomiyo ji yudre e klas achiel to bang' ndalo matin iyudo ng'ato ja university oseyudo en gi degree. King'iyo penj ma ng'ano timo nyaka oyud digri, penj go ng'eny. To dakika mogik kosechopo e mbalariany motimo digri ne mokwongo, ibiro yudo ka ng'ani nigi certificate mopogre gi mar form 4 kendo mopogre gi mar klas aboro kendo mopogre gi mano graduate gi pre primary. Ng'atni en koro thuolo mar dhi dwaro tich kuom gima osomono. E tijno kochake obiro chako neno ber obiro chako yudo pesni madongo, obiro dak e ute mabeyo manogombo, obiro rwako lewni madongo mapichni, kendo obiro ringo gi mitokni matiendgi otimo bati maringe e ndara. Kata ohero ringo gi maduong', kata ohero ringo gi matin, kata ohero ng'iewo Mercedes Benz, kata ong'iewo BMW, kata en gi V8 luwore gi kaka en wuon pesa ne biro romo. To king'iyo ng'ano mondo ochop kama koro oringe gi V8, obiro goni sigana maduong' kaka noa chien gi kaka nothagre kosomo. Samoro ne en mana ng'ama do tong' eka chulo fees. En ng'ama oa chien ma samoro uniform ne tabu mondo norwak uniform e dende. Nodoyo mani jiko ng'olo tiang' mineno mag puothe en ng'ama nochandore. E chandruogo ne ok one ka gima otesore, noneno geno, noketo geno mbele. Okoni kata chandra to chandruogani biro go koda ber, abiro neno gik mabeyo, abiro riembo mitoka, abiro bedo daktari, abiro bedo japuonj, abiro bedo jakwath, abiro bedo pilot, abiro bedo ng'at maduong' ma ji ong'eyo, abiro bedo jasiasa. Gigi ochako go piny, to kaka nochako piny ka en gi paro maler, ne chuno ni nyaka okalie gik mapek eka lek mane en go chop kare. Ng'atni king'iye malong'o, kata kaka ubet kode piny umadho chae, kuluongi hotel madongo manie town, kugo mbaka kokeloni kore kaka nobedo ng'at mineno no, okalo matek. Samoro ne en nyathi kich ma min gi gi wuon gi notho weyo, modongo e lwet ji, miyore kata koth chwe. Otimo gik maketo otieno ka ji osenindo. En onindo sa auchiel kokete gi tije mang'eny, to ochiewo sa 11 ka piny pok oru. Bende ochako timo moko, eka oluoko tiende odhi sikul. Sikul kuno notime Gik mane miyo lekne chopo kare en ng'ama ne sandore. Adiera kosomo taya nonego sa auchiel kosomo kende. Samoro nindo thage mokaw tiende oketie pi nikech ogeno yudo gima ber mbele. Ee, nodhi kamano mokalo kilas aboro moluonge sikunde madongo midewo ming'eyo e Kenya ka. Samoro dhi kuno ne lweny. Arambe ogo kamoro mokwongo mokalo fwaya ogolo siling mia aluf abiriyo ochako go mar ariyo otere go sikul oriembe kinde ka kinde odhi e dhorangach owuok oko to nyithindo mbesene to somo oywak okoni yaye dabed gi jonyuolna ma dok otimore to jakinda ma kata odok dala pod onyalo somo kata en ka kwath pod onyalo somo kata en na kamoro otimo gimoro mar dala kata enie puodho onyalo wero apur modhi e tie yien kosomo mondo kik odong' chien. Chuny bedo gi ngima maber osedudo e chunye. Kanye ma adwa nadonjgo mondo iwinj gima wuoye. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Awacho niya, bi ing'eyo ni gima awachono chal gi ngima Jakristo. Jakristo ndikie muma masomo nitie chieng' duong' kisungu luonge ni the glorious day the day of glory ma Yesu ja Nazareth dhi duogogo e piny ka to mondo ichopie glory no midonjie yo osiepna ichandori warruok mineno ni iyudono gi ng'wono ma in go mar dhi e kanisa ee ji mang'eny ok dwar Inyalo yudo sandruok e warruok. Inyalo yanyi ka ng'ama tich otamo monego tim. Lemo mineni lemo gotieno tulu nyaka piny ru. Kaw thuolo mikawo kichimo bungu kod kuonde motimo rogo. Ikaw kindeni kijwang'o ngimani mondo Nyasaye obed Nyasaye. Ikaw thuolo mang'eny kisomo muma mondo pachi oyawre. En tich matek. Nitie ji mang'eny mane ochako to gomo. Ji mang'eny nochako to we warruok. Koneno ka tem biro, samoro noware to tieko dweche ariyo to tho emoromogo. Kachako ling', tuo emogoyo. Kochako ling', lwenje wuok koni gi koni. Ng'atni chunye nyalo weyo mowacho ni otama. Adiera thothgi osebet piny mamoko dok e kwete, moko dok e bangi, moko dok e ogoro. Gimadho nikech tembe mane ogogi mogologi oko. Ne giparo ni warruok yom. Osiepna loko kilas, kiwuok e kilas moro kidhi e moro, ok oyot. Dwaro somo monyono piny, dwaro chiwruok monyono piny mondo ng'ato owuog kama wueno. Chandruoge mang'eny, masiche, tembe biro biro ni mang'eny. To kaka gibirono, ndikie muma ni Nyasachwa ok bi weyo tembego loyi kata obi kogingre machalo got. Eh, waruogi mane iyudono emolokre ayany ma dichwo yanyigo. Kik iyi wang', morgo nikech ing'eyo ni giko mar chandruok idhi neno ng'wono ma Jehova kelo. Tuong' gi page, loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda. Jomoko osewacho, jowadwa, mit ka warruok mana donje ni emokelo na lweny. Kaka medo donjo e warruok e kaka lwenje goya. Winji, mano ber kendo ne gidwok ne Nyasaye erokamano nikech bang' lweny en ng'wono, bang' lweny en mor, bang' lweny en glory, bang' lweny idhi neno bad Nyasaye, idhi chiemo gojiko, idhi dak maber, idhi dak kama onge koko to onge ywaruok. Joma nolo lweny, in iwacho lweny mane? Bi ing'e Petro ka Jona omak moterie piny Rome. Jal mane oneno Yesu to chiemo gi Yesu to wuotho gi Yesu omaki gitero. Jalni ma wuod Jona Omwonyo Yesu ngili, owinjo teko Nyasaye, okoni kata isanda, ok abi luor. Abiro dhi, ok anakwede kendo. Sama roho mar Nyasaye osepong'o ng'ato, miyo ng'ano chir. Ndikie Muma ni Petro notere piny Rom ma joko sande, ok nokwedo warruok, be ok nokwedo Yesu. Ochopo dakika mogik ma koro idwa nege, owacho gini winji, ayie neko kadagi, ang'eyo ni katho nikech injili to ngimana ok olal. Bedo maonge piny ka nyiso ni an gi Nyasaye e polo. Tuong'o dog ni simba ma dhood Juda. Kik gima utim, kik ugura ka wiyi otimo malo kaka wi ruodha, gurau ka wiyi otimo piny, nikech Nyasaye nigi teko. Tuong'o dog ni simba ma dhood Juda, ma nyakwar Jesse, odog ni kingi mar kinge, odok ni ruodhi mar ruodhi, odok ni ja-Nazareth, odok ni ng'ama nyalo, odok ni Yesu thuon, odok ni kingi. In kende emisenyalo, kata lweny ger ka mach, ibiro golowa oko. Awuoyo lweny mane chalo momako Shadraka gi Meshak kod Abednego, ma jatem mapek ma ka ng'ato ang'ata ma ok Nyasaye nie iye ok de ginyalo. Osiepna, mach osemoki, nen be ineno, nomoke moole salfa nyaka ndalo abiriyo. Yowuoyi oramo, kata ka en mach, wadhi owang'wa, ok waloki yie mane waseyudo, ok waloki. Yie mane omiyo nyithindo ochango ok abi loko. Yie mane ogolo ndulme ok abi loko. Yie mane omiyo neko oweya moliel wiya ok abi loko. Yie mane omiyo ayudo nyathi ka ji oseyanya ni migumba ok abi loko. Yie mane ogolo kansa kuoma ka ji ong'eyo nadhi tho ok abi loko. Yie mane omiyo abedo ng'ama idewo to ji nosechaya ok abi loko yie mogwedhona nyithindo momiyo nyithinda sani tiyo te ok abi loko yie no kata ka emomiyo atho weyo nega sima ma dhood Juda nyakwar Jesse orwako yowuoyi adek e mach yowuoyi okoni wabiro dhi yowuoyi thuon Gikoni winji, ok wanakulre ni Nyasaye ni Nyasachwa nitie, Nyasach Jakobo, Nyasach Israel, Nyasach Ibrahim, Nyasach Isaka, duong' kod pak odogne. Ubiro nene, to kata ka ok unene, to jalni to ok walam. Wabiro lamo Nyasaye achiel mane ochwe gode gi nam, ochwe sulwe gi chieng', ochwe thim gi le manie iye, ochwe nyangumi manie dir nam, ochwe ong'ino, ochwe gik ma ok wane gi mwaneno, ochwe thuol manie thim, ochwe kinde yugni gi kinde koyo, ochwe chirni. Nyasaye no ema wabiro lamo, ok wanalam ma mochwe gi lwedo mokaw lowo monywasi mopa kod lai mar nyakako ok wabi lamo wabiro lamo nyasaye achiel apako misinga mar lweny apako jolweny mane nigi chir nokawgi oketgi e mach makakni matek ma joka opamo jo-Babulon opamo ni watiekogi lamo mar Nyasach Juda ye Babulon ka orumo. Ee, sama norwaki wuoyi adek onge gimotimogi nenona ni ne gipako Nyasaye iluongo ni certified imagination jogi ne lamo ne pako Nyasaye dier mach Hey, ok ang'eyo wer mane gipako to ng'at mar ang'wen jal mosembo nie wiye jal makome mach liel kalmol jal ma wiye otimo yie rombo jal ma wang'e kakni otimo thole jal ma lawe duong' jal ma dwonde wuok aora apako Yesu nonere dier mach onere ng'at mar ang'wen mane ok oluti tiende niya e chandruogino ok in kendi Yesu ni kodi kata ikalo matek ajabu ni kodi. Gima ng'eyo idhi tieko chandruogno ka in kod mor kinyiero ka joma nyocha go siboyi wigi kuot kaka ondik e muma mar Saburi 70 ni jowasika magona siboyi dhogi ok moki. Apako Nyasaye maduong'. Winjo tem inenogo e warruok ka ema kelo taji. Tem inenogo e warruok ka ema kelo loch. Tem minenogo e warruok ka ema miyo wabedo jochir, tem omiyo wabedo joloyo. Ka tem onge, ok ibi ng'e kata in gi Nyasaye. To sama tem obiro, to Jehova ogole oko, iwinjo ka chir in go ni kara Nyasaye nitie. Duong' odoko ni simba mar dhood Juda. Musa ma wuod Yukabeth ma wuod Amram ogolo jo-Israel e piny Misri gichopo e dho nam. Farao wachien jogi paro ni nosekwo ma achien cha mata tem mata lweny king'iye to chunye osedudo odwa nego yawuot Jakobo gi nyige jal mabiro cha maringo gi farese kochimo joge tir en jal cha ma jasigu obiro tem mapek momiyo jo-Israel olokre ir Musa okone Musa in ema nigolowa e piny Misri nigolowa nwabwathoka to kara Musa ong'eyo Nyasache okoni weuru bedo gi wasiwasi ang'eyo Nyasaye ni Musa nowuoyo to sano sano Nyasaye nobaro nam. Oh, joma nobiro ni dwa temogi, ma nobiro ni dwa negogi, ma ne dwa kelo masiche kuom jo-Israel, nam nomuonyo te. Ng'ama nigi Nyasaye kata ng'ato lawi pod in jaloyo, kata lweny biro mapek pod in jaloyo, kata ji yanyi pod in jaloyo, kata jomoko imi dwarano ni jogi minyuolo pod in jaloyo, kata giwuoyo odi mane ichako gero to Kwame Linton pod in jaloyo, kata ituo to wari ni otanda kik chunyi tho pod in jaloyo. Apako misinga mar lweny. Kata ionge pesa, idhier moloyo ji te e gweng'u kanyo. We bedo gi chuny matho ni piny oseloyi. Hapana, ipod ijaloyo. Duong' odog ni Yesu ja Nazareth. Iwinjo nyamera kata owadwa makalo e lweny, samoro ikalo e lweny ndowa, chuori goyi kabul eh, iyanyi kaka iraura otami mondo ilem eh, ing'ama chunye lit otieno michana pi wang'i chwer ikia gimitim iywago dayo ikoni ya waya nowang'a kia osiepna nowang'a nomiya ng'ama sanda mano ok en duoko duoko en niya kaw Yesu Yesu mineno ni iyudono onego mi chir ka en dichwo magoyi koni Nyasaye ang'e ni chworani ibiro waro obiro we goya mano gima ng'eyo gik matimrenagi timrena mondo abi ayud neno mabiro time chokruok maduong' mabiro timo ne jodalawa mabiro timo ne osiepe gi kuma tiye ni Nyasaye nyalo temo ok en ni Nyasaye ok dwari tem ok ni Nyasaye oweyi aa tem no nyiso ni Nyasaye nitie tuong'o dog ni simba ma dhood Juda Paulo oyalo injili to muofu wang'e ok nen maber Paulo no oyalo injili to ringre lit tem mager ma ka in tinyalo we warruok to Paulo yalo oyalo to dende lit. Oyalo to wengene ok nen maber. Oyalo nyaka e jela. Mondiko barupe ma kata ibe isomo. Paulo ne ok oneno mano. Nokoni yom yom mar dende. E tekre Nyasaye. Noneno lwenyno. Ka en gima gole from one glory to another. Lweny magoyi. We chaye. Ni en Satan. Nitie mabiro. Mondo nying Nyasaye oyud duong'. Apako misinga mar lweny. Lweny long'o. Lweny onego bedie. Ka lweny onge, to kata jomowar dikoro nindo pile ka onge ng'ama chiwo mondo lam. Lweny keto wasika mar dwaro Nyasaye. Lweny kolo mikalo midhi loka cha nying Nyasaye mayudo duong'. Lweny ema jonabi noloyogo. Iwacho ang'o? Bi ing'e Elija kaka lweny nogoyo moringo nyaka e bungu ka Jezebel lawe dwa nege nikech injili mane oyalo gadiera mane owacho. Moduogo penjo Nyasaye ni ruoth datim ang'o? Onindo e tie yien, Nyasaye kelo chiemo kolo wagak ma winyo. Elija kecho odhi oyudo miyo modong' gi nyathine ke kwanyo yien e e dho rangach mondo odhi otedgo cham otho. To Elija ong'e Nyasaye ne ok oweyo Elija otho. Elija nomuomo mokalo loka cha. Ere gimineno ka pek ni ok nyalore ni en tem inene ka jachien samoro in nyako pok idhi tedo ineno mano ka jachien awachni nyasaye nyasache sane ok odonjie sana en gi nyasaye wan gi nyasaye manie sane biro neno ka mitoka donjo dala umo kelo dhok biro neno kiriwo arus gi nanga marachar Mama bed jachir, pok okethore. Kata ija higni 50, nyalore ibiro kendi. We ng'iyo ni in gi nyithindo marom nadi. Nyasaye ma wuoye, Nyasaye ma jahono, Nyasaye ma wuoye otimo ranyisi mondo nyinge oyud duong'. Onge gima oselewo kuom Nyasaye, bende onge gima osekwamo kuom Nyasaye. Dichwo iwacho niya, ni jodala walawa emomono ayudo nyathi ichiegni riembo dhakono mondo imed moro mano ok en solution ndiki niya kata tem ilano bi mager ka mach to ok obi tiekowa nyasaye nitie biro yudo nyako malong'o mogolie jwala ibiro neno chieng'ono kiriwo arus ka ji opango renge johala moseloko ohala didek to lwar iwacho niya ni ohala ok en mara kia lweta ok mar ohala winji ae dondruok dwar Yesu ja Nazareth biro kalo kodi lwenje magoyi go kata wari to ohala otamre dhi dwar Yesu jal maloko ohala Yesu no en e CEO mag ohelniwa Yesu no en e managing director mag ohelniwa dwar Yesu biro neno ko ohala dhi kata lweny ger dhi adhiya gi Yesu duka mane ichako 100,000 oduogo kikwano sitok tiyudo kodong' 18,000 chunyi owe chido achien gi mbi maduong' wachna abiro lamo kata ka en riyo kech abiro riyo kachimo lweny ni tir ok abi ringe abiro ng'awo Nyasaye malo ka lweny ger sama lweny gerno e king'awe malo Musa nong'awo thuond mula malo e got ka lweny ger. Yesu ja Nazareth nong'awo e got Kalvari ka lweny ger. Sama lweny gerno e king'awo Yesu, sama lweny gerno e kiting'o Yesu malo, sama lweny gerno e kidwaro ja Nazareth. Duong' kod pak gi loch gi teko Dog ni simba mar dhood Juda. Awuoyo ang'o? Awuoye lweny manyalo goyi mikia kumoae to in e warruok. Owuok ni arucha, owuok ale, owuok komikia. Okinyi ogoyi katieko ndalo ang'wen, moro ogoyi, moro be nitie magoyi atiya, ogoyi to weyo, ogoyi to goyo. Eh? En lweny ma samoro iywari gi chuori ni chuori samoro wang'e tar, iseywari higni aboro, isedhi ne nyaka kamiruka, oseyale dalau e buch anyuola, onge lokruok, to in owari, we thagori, irit Yesu, dwar Yesu, ting' Yesu malo, ting'e malo, biro neno gik motimo, ng'awe malo wi got mondo inene. Mowacho ni joma noneno thuond mula nochango te. Ng'aw Yesu, ibiro neno gik madongo motimo. Duong' gi pak, gi loch gi teko, odog ni simba mar dhood Juda. Kama intieno, rie badi wa. Tuon alam ni Nyasaye kochimo TV no tir. Ang'e ni nitie lwenje magoyi mikia kumoaye. Isepenjri ni koso lwenje gi jachien ema kelo. Ooyo kata jachien okele. Iseloyo, bed gi yie. Adwa lamo ni Nyasaye. Nyasaye apako misinga. Ondikie muma ni kata tembe biro gi lwenje tibiro tiekonwa. Ibiro makogi. Ok miniwe ma lwenjego lowa. Nyariero, wuod Yero, orieyo tibi tir. Nyasaye maduong' gol ne lweny oko. Weyo neni ng'at mar adek manie lwenyno, ng'at mar ang'wen manie lwenyno. Oneni Nyasaye ni lwenyno ok enie kende. Lo ne ruoth, ting' ne lwenyno oko, gol ne lwenyno. Nyasaye mondo nyinge oyud duong'. An gadiera ni onge lweny manyalo tami loyo. Obed lweny mar ot, obed lweny mar tuo, obed lweny mar pesa, obed lweny mane. Nyasaye tim ng'wono, obed kisiran moyudo ka tich kumotiye, obed mar ohala mohala podho, obed ng'ama otamre ok nyal yudo dichuo, o kata dichuo mok nyal yudo dhako. Nyasaye sani oseromo, onego igwedh ng'ato, onego iting' ng'ato malo. Nyasaye onego igol ng'ato e tem. Apako misinga nikech isewinja kendo isetimone e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Nyasaye maduong', alamo ni jotich Nyasaye, alamo ni min oda Maslin Apiyo Maroche kanie piny mar Asembo Rambugu Kanyakala. Alamo ni Nyasaye ogwedhi gi nyithindi, ogwedh odwa no. Nyasaye parna Paul Wembo ma nyakwar Atieno e Kibera kanie FM. Nyasaye maduong' iparna wuod Odero ma ja Ugenya kani Kibera kanyo. Collins ma wuod Obul chung'na gi dichuogno. Nyasaye maduong' nyaka kare mar tich iparna nya Asembo wera Nyasaye chung'na kode timne ono chung'na gi mamano mochung'ni gi injili tuong'o dogni iparna Sheila kani kupa Timona maber wuodi chung'na gi Nyasaye. dichuogno Timona Apako maber misinga mar yaye lweny. Jawar. Erokamano Ruodha. Timona Erokamano maber Nyasaye wuodi maduong'. Nyasaye. Nikech isetimo duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Apako Nyasaye maduong'. Awacho niya, kinyalo dwaro mondo achung' kodi e lamo, kata in e lweny ila mawuoyego, to tamri wuok kuomi kendo kaka ilo osetami. Gochna e namba mamini 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Wanachung' kodi e lamo, wanalam kodi nyaka wane ni Nyasaye otimoni maber. Kama aleme, alemo kama iluongo ni Olympic Kibera. Kisechopo Olympic kanyo, tigo namba no tabiro kawi e stage. Kata kamoro amora ma intie, kata in Mombasa, kata in kune, gochna namba no. Wanawuo e simu, wanakonyre, wanalamre. Ang'eyo ni Nyasaye en Nyasaye, obiro timoni. Shalom, shalom, shalom.